Yeah. Nitie joma kwedi mawacho ni ma itiyo gi pesa monego bed ni itiyogo e dongruok mar jo Homa Bay ema idhi ikaw ikete e Homa Bay International Investment Conference. Nitiere adieri e wachni? Ok kamano, Trevor. Trevor, one very very focused. An kaka jo Homa Bay noyiera. An gi laser focus kuma ang'e kuma ne jo Homa Bay singo manatimo gi jo Homa Bay nie pacha kabisa. Ang'e gik manasingo negi koluwore gi pi, koluwore gi ndara, koluwore gi agriculture, koluwore nitie kaka nasingo singo go te. Tadhiro gi te, eh? Kaeto jo Homa Bay noyiero be ng'ama nigi networks. Kendo networks kagi atiyogo kabisa in terms of kaka adwa konyo jo Homa Bay. Koro kochopo korka conference, wan gi budget mar investment promotion kaka county government. Ma gima ne nie budget. En e budget kendo dwa bet abeta mwarito ni budget ni emoti. To ok warito. Wawuok oko mwadhi wamanyo osiepewa. Miyudo ni sani percentage maduong' mar budget mar conference en gima itimo gi osiepewa. Kendo wabo chiwo report maler kaka osiepewa okonyowa mondo watim the conference. Whether it's kata en private sector, banks mwatiyogo, gibed partners kaka USAID, kaka gin jomage. King'iyo kata lendowa mar gini, iyudo ka partners ng'eny kabisa. Samoro jomoko ne neno kata kwalando e Citizen TV, walando conference, giwacho nang'o momiyo pesa odhi e lendo. Iyudo ka onge siling kata achiel mar county government motiyo kata e lendo bilago nikech iyudo ka partner moro chip in, jo Royal Media be ochip in, giwacho ni un be un osiepewa. Koro gi ji chip in to ji riwore to gigi dhi adhiya mbele. Osiepe maduong' gi kaka watiyo gi osiepgi mondo mi conference otimre maber. Koro ok en ka nitie pesa county matiyo to very little, not nothing much. To be within the budget. Akwede no inene en weche mag siasa kose en propaganda ma Homa Bay? Apani maybe ng'ato dwa mana timo propaganda nikech ok ane kuma wach ma kamano nyalo aye. Nikech wan a very responsible government kendo wang'eyo obligations wa kabisa. Kendo watimo obligations go mok wanindi. Koro apani mano maybe mana cheap politics. Ing'e ni gimoro ka dwa timore maber ok inyal koso ji achiel ariyo mapingo. Lakini kaloso gi jo Homa Bay nikech an kodgi pile e town kanyo, an kodgi e towns wa mopogore opogore. Giwachona ni Nyawang'aya in e right track, dhi adhiya mbele wan kodi. To ma be ing'e ni nyalo wuok nikech janon